Ramogi TV, Nairobi. En mor ni jopuonjre ma kaunti ma Baringo bang' jaod bura ma kaunti no Florence Jematia chako chenro mar keto taya gi wang'a yore kod kuonde loko ohala e gwengego. Chenro no geto chiwo thuolo mar timo ohala e gwengego kuom seche buora ahinya to bang' piny yuso kendo neno ni arita obedo makare ne jodak makono. Chenro mar keto taya e gwenge ma Baringo manochak gi jaod bura ma kaunti ma Baringo Florence Jematia obiro kod gweth ne jodak makono. Jonyuol onyiso morgi nikech koro jopuonjre mag gwengego nitiere kod thuolo mar timo sombgi katiyo gi teynigo. Ma en kaluwore gi onge mar stima e miechgi. Nje ya hizo maboma tunakuta ambayo wanafunzi wanafaidika sana kufanya homework, na hata vile vile kama vile tunajua ya kwamba familia mingi ni wale familia ambayo wajiwezi. So hii taa kama hii ya Mama County imesaidia hata katika area za elimu kuimarisha katika area hii. So now they can assess their assignments. Kuna CBC, they can do their homeworks at home. At some point wengine hawana places za kufanyia. Jo ohala mag gwenge ma Lokumkum e kaunti ma Baringo bende onyiso mor margi ka koro gin kod nyalo mar timo ohala nyaka e seche ma odeko ka gionge kod luoro. Venye hii taa ilikuja imekuwa msaada kwetu, kwa sababu unapata masaa ya kufunga ikifika, hata boss aende na ufunguo wake, you still continue with your work. Unaendelea kama ni customer wako unammalizia. Imetusaidia kama wafanyabiashara katika hii town, kwa sababu hapo awali hatukukuwa tunakaa zaidi ya saa 3. Tunafikisha biashara yetu saa 3 hapa ama saa 2 tunaenda kwa sababu ya giza. Lakini siku hizi unakuta ambaye wale wafanyabiashara katika eneo hili wanaendeleza na biashara zao mpaka karibu saa 4, hata wengine hata saa 5. Wafanyabiashara wanaweza kufanya vizuri, wanaendeleza vya biashara vizuri. Jodak ma Baringo bende wacho ni nyaka ne teynigo chak liel e kor gwengego weche mag kuo kod njore osedok piny. Tangu walikuwa kuna ma crimes mingi, kuna as in, kuna crimes mingi inatendeka kwa center, but saizi light imefeza kufika. Geno margi en ni chenro ni biro dhi mbele gwenge mamoko e kaunti no ma bende osebedo gi midhiero mar onge mar stima.